Yes, Awinjo Willis very clearly. Ting'eni Willis thin dende maduong'. But adwaro ni mondo o refer to history. Gima Willis wacho ni ideal situation. Gima wacho no en gima ber kabisa ma perfect ni wangi siara manifesto mar piny. To wan as a community kaka Luo waseluwo wach siara no ahinya. Kata mana kane wachako 1963 mwabedo gi Kenyatta. Inwango ka Ramogi notiyo ga ideal situation no. Ko wach ne ni mondo bed okaw piny gi jo British to wacho ni no. Ok wanyal kaw piny ka Kenyatta otimre nade. Kano biro ka gichako tich, gichako gi ideal situation. Ne wan gi Arwings Kodhek, maparon was the first Commonwealth lawyer mane wan go Kenya ka. Mabe no yalo ne Mau Mau 1952. Ne wan gi Tom Mboya, ma ne en ng'ama nochung' ne labor relations, otim ahinya all over, mokonyo kata mana tero ji America, kata mana wuon Obama giri found themselves in America niwach Mboya. Jaramogi ne dwaro equity throughout. To wase deal gi ji Kenya ka, joma ideal situation ma Willis wacho no gi understand. Kata mana joma oluwogo, ka Willis gi yudo sirkal ma Willis obedo deputy president, chances ni nyano ni Willis ni Lee funeral home after a short time is very high. Nwach ibro dwanu tieke mondo kik obed president chieng' moro. Gin joma kata kwa bet go Willis kata ka chieng' moro ati to in deputy president to nyaka bed very close to you mondo advise wanyana se bet sirkal ang'eyo gima sirkal en. Nyocha wach mar kata mana sani ka jakom opo wacho ni koro dwa wuok e sirkal gi joluo ni gidwa dhi kamoro, ibo nongo kor kuche bro ringo duogo e Ruto very fast. Nwach ng'ama thago gima duong' ahinya en Luo. Ok digi her nwach one very competitive, one joma kiketo ni mondo compete ideal situation mwacho ma Willis wacho no. Jo Kenya gi ong'eyo ni kiketo ideal situation mitimo competition, titimo interview, titimango, joluo will win. And ng'ama bro dwaro ni mondo jaluo win mano onge. Omiyo nyaka wane mondo watigi some kind of system ma wanyalo wuondre ni wafuo to bok watimre nadi ok wafuo. For example, kanyocha ne wan gi issue mar Gen Zs and demonstrations and so on. Ne wachope level ma sirkal ni nyalo kaw gi jolweny. To ka sirkal ni kata president nyalo ol mo wach na weyo mo kaw sirkal gi lweny, to what would happen? Nwach mokwongo kata mana jalweny mane jadalawa mane nitie maduong' be nosedhi at that particular time. Ni koro waonge kode, ne wan gi ng'atgi. So kata kane wawacho ni waol ni koro we ne jolweny, to ne wabo chako dhi e problem ino ka jo Uganda nigo, jo Rwanda nigo, jo DRC nigo, jo Ethiopia nigo, jo South Sudan nigo. And that is why, to my feeling, and gimane jakomo timo ni mondo because again the moment ma sirkal okethre, ochumi nyalo lwar piny completely. We sani mwa wacho ni jomoko kwalo, jomoko timre nadi, opportunity will arise. Willis Gini will get opportunity. Gibro form governments. Kagin truthful, kako wacho no, jito jowuoyo kapok giyudo office. Asewinjo joma wacho democracy, to komigi office, to they are totally undemocratic. So gimanya wacho en ni our stand mondo ne wa join this government, mondo wa stabilize government, en gima ber kabisa. Gima kata Jacob no wacho ni let us now come wa join government. I don't need to know joma nyalo konyo teach mondo ti. And the truth is, Willis, ni bro neno kwa continue gi government ni up to 2027. Gimu bro timo 2027 mano do koro badho. But stabilizing government ni up to 2027. Ibro nwango very big differences kata mana Kaluo. Kata king'iyo yorewa ma Kaluo ma wa very bad. Kidhi uyoma chon no kenyal dhi uyoma. Mago gik mano biro ndalo mano wabedo gi some kind of working relations kodangowa gi sirkal. Jo Kenya gi always they like tam wayudo gimoro. Kaka sani wadwaro ni mondo yorwa mawuok ka dhi Nakuru, ka dhi up to Busian, Malaba, obed dual carriageway. Nwach it's making business very difficult, not only for us but also for Jo Kenya. Ibo nongo kayorwa mawuok Mbita, kadhi Magunga, kadhi Sori,
madhi nyaka Luanda, madhi nyaka Muhuru Bay, kobedo tarmacked, it will have a benefit. Omiyo Willis for now, akwai. Koro iwacho ni ideal situation okunjore sani jobedo wajanja. No. Ideal situation no onge. Gimo wacho no is not there. Willis is not there. Iwinjo. To kata Willis ko kata mana Willis ko bedo gine, kata mana Willis ko form government, miwinjo mo wacho no go kuche ma en gogo. Oko biyudo that ideal government. So an gima wacho, ana wacho reality. Awacho reality mantie sani. Ni it is important mondo wabed e sirkal. An gima biro timore 2027 to koro mano ok obadha. Okay. Kocho for 2027 to political situation biro decide. Nwach many a times ibonongo ka siasa bedo decided at the year of election. Kada jakoma winjo ka wacho no an ok ane sirkal, an anoko. You never know. Ibo po ni Willis ni ema koro keto mbele mutiyogo. Because kata mana sani nane jok masani ministers ne yanyo sirkal properly. But sani gin ema gin mbele. Kata wano kwanya chopo kama ginti. Gin very far. But wana wacho ni gimanyalo konyo luo Willis. Let us support it. Okay. Willis need to watch more. Yes.